Mag dongruok nyaka mondo jong'o duogo e wechego mamoko. Waneno wamenyo lokruok e bad migawo mochung' ne keyo gige thieth KEMSA ka kawuono bod manyien kawo tich ayanga. Jatend migawo mar thieth Susan Nakhumicha otelo e chenro mar rwako e apis jata tije manyien kod jokanyo mag board mar KEMSA kawuono. Jatend piny William Ruto noyiero Andrew Mulwa kaka jata tije e yor kojolo ka obiro tiyo kuom thuolo mar dweche 3 kapok oyange puoth mare e komno. E kindeno bende piny owacho oyango mano kanyo board manyien mar KEMSA makoro ibiro telnegi kod Irungu Nyakera. Jokanyo mamoko gin Dr. Jane Masiga, Hesbon Omolo, Bernard Bet, Jane Mbatia. Lokruok e tend KEMSA luwo mibadhi mano kwako chenro mar keyo nede mag suna ne oganda mang'aw. Chenrono no imuonyo omenda maromo bilion 3.7. Kaluwore kod wach mibadhi, jatend piny Kenya William Ruto noriemb e tich jotelo kamoting'o jata tije mag KEMSA Terry Ramadhani kod jagoro mongirore migawo mar thieth Dr. Josephine Mburu. E kinde nyakorom Gajwang' jatend migawo mar thieth Susan Nakhumicha.